Wadhi e kaunti ma Migori kama jodak e gwenge mag Kanyarwanda e kaunti ma Migori dwaro mondo bad migawo mochung' ne chenro mag kuoyo pi e puothe oyaw negi kar pur ma lowa kuja irrigation scheme mondo ochopi e gwengego. Ne gichopo e apis bad migawono kendo pedho ywakgi. Jafwambo marwa Juma miyowa lerno. Kaluwore kod chenrono mar piny owacho ka okalo kuom duolno mar National Irrigation Authority, pur e lowa kuja irrigation scheme e sapkono manyatike magedo mare ne ochakre higa mar 2011 kod omenda maromo bilion 4 onego time puothe malachgi romo ekas 19,000. Lopegi yudore e gwego mag Okenge, Kimai, Kakelo Kakoth, Kabuto, Obware, Magungu, Sagama, Oguta, kaachiel kod Kanyarwanda. Kata kamano, nyaka sani chenro mar pur ok osechopo e gwenge mathoth ma oting'o Kanyarwanda. Noa kwa sirkal ni ka wambe wan taxpayers adieri, wambe wan jonyatike adieri, wambe belongs to lower kuja irrigation adieri, to gikelwa pi mondo program odhi mbele. No se chulji jomoko mathiso mane pok ochul. To wang'eyo ni ber mwadhi yudo e pigni duong' lo pesa ma pok ochulwa. Kumose time mwaseneno en Sagamaka. To be nitie nikech jogo nongo nweng'o nigi yuto ka gikayo chele to giyudo ang'o giyudo pesa. Bang' rito pi mondo koro gichak pur kuom higni maromo 11 maonge duoko, jodak e gwego mag Kanyarwanda ne okawo patik mar to ywak margi e apisno ma National Irrigation Authority. Wate mondo mi obi onyiswa duoko e ofis ka mondo nyiswa ne wan kaka Macalder Kanyarwanda Block 7 ibiro chak tich karwa karang'o to wabiro yudo pigno karang'o. Mane kwayo ma wan go. Weche mar pi bonyigo kelwa ne osebedo muda. Sani koro higa 10. Kano chak project to no chak ka ji te ne together. No kwang'eyo nitie boro space ma madhi dong' chien. Gibiro ka gibiro dwaro yore ma ginyalo konyorego mag pur. DRE scheme ose nochaki higa 10 chien to pok giyudo konyruok e yore mag pi. Wabiro temo mondo mi water pi mondo chope block 7 and 8. Jopur giwacho ni yande giseketo gigo duto madwarore mar pur ka pi kende ema girito. Kane wachiw lopewa, wasebedo gi ikruok ya kutosa. Waseng'eyo ni gin mbego mage monego bed ni wapuro. Lope ne wasechiwo kendo nosekata chudi ma sirkal onge gi gopwa, wambe waonge gi gopgi mar lo. Piem warito mondo mwachak pur. Manager mar kar purno malo kuja irrigation scheme Isaac Munga wacho ni piny owacho nitiere kod chenro makare mar neno ni kuondego mapok ochak pur duto kod pi ochopo e kinde machiegni. Chenro mag pur osebudho kaluwore gi nok mar pesa nikech project ni en project mane bedo funded gi pesa mar sirkal mar Kenya, and pesa mar sirkal mar Kenya kaka wang'eyo ok wasebedo gi pesa moromo. But one kata this financial year one gi allocation mar dhi mbele kod gedo. Nyaka sani mana maromo ekas 4,500 mag puothe ema osechak puro e lowa kuja irrigation scheme, ka bende pur mar ochele ema dhi nyime e thoth kuondegi. Juma, Ramogi TV, Migori.